mar national government. Omiyo sama ng'ato wacho ni NCDF odhi e county ok nyal timore nikech en pesa national government ma ok terga e county. And actually 2.5% of the national government share. Mano share ushuru ma kosepog county gi national government. Modong ne national government cha ema NCDF kao. Omiyo ok en adieri ni NCDF en pesa county. En pesa national government. King'iyo budo loch, king'iyo Supreme Court rulings gi High Court ruling. Nogi wacho ni NCDF ogol. Neginyiso wabunge ni waketuru NCDF obed aligned gi chike ma piny Kenya. Ni NCDF olu chikni nowach ni kogol. Nikech mae pesa mar national government. Omiyo akwayo onagi gi jo Kenya te ni kik wa play with fire. NCDF ni konyo nyaka ng'ama tie piny. Ntie option ariyo mar NCDF. Ni igole, kigole tere county mani ketho piny chike mar piny Kenya. Nikech ok en pesa county. Gimane Supreme Court wacho ni pesa mar NCDF ni ng'amonego controle, ng'amonego supervise, ng'amonego implemente en executive, which is the National Treasury. Mano gima Supreme Court wacho kane gi litigate NCDF ma 2013. Gima akwayo wabunge wa ni gin magiketho NCDF. Gini chik mar NCDF ni onego gikete e yo ma Supreme Court no wacho ni their role, they should not have a role in NCDF. Onego bed role ma bed played gi National Treasury. Uro loch gimomiyo king'iyo weche mag litigation me court mar NCDF. Gimomiyo women affirmative action ma women rapture. Ing'eyo ne en ga more compliant moloyo NCDF. Ang'o miyo? Nikech en nolose under Public Finance Management Act, PFM Act. Ntie chik moro Public Finance Management Act. En nolose as a National Treasury Fund. Kasto women reps otimo gimoni collaboration gi National Treasury kato gi implemente. Omiyo chik women affirmative action cha en ga compliant nikech the enabling law en executive fund. Gima chando NCDF ni wabunge marwa have smell the coffee. They should smell the coffee. Ni we have to be compliant. Nyako bere compliant gi chike ma Kenya mondo gitere law sheria no obere sheria mar NCDF ma aligned gi chik Kenya ma constitution. Lastly, Wudoloch. Chakre 203, NCDF no kel gi MP Morni Karue, nen all Kalau MP. Chakre 203, gima ji osenene piny ka e Kenya kae development molo kata counties en NCDF. NCDF konyo gimoro ni short term emergency. Kibukuri ni kao NCDF itere county, wadhi inyore. Ang'o miyo dhi inyore? Chike mar golo pesa county mar konyo weche mag short term kaka bridges, schools. Dhi through, it has a process moro ma dhi through control of budget. Gichok nyal konyo weche mag short term objectives. Koro my party short en kama wuro luoch. Ni kik jo Kenya play gi NCDF. NCDF en pesa ma kuponi golo kuom mabunge. Chalo gi loko NIF to SHA. Buro inyo wa inma pokwa neno. Omiyo kete NCF odong kete constitutionally compliant. Obedi compliant kaka Supreme Court no wacho. Nikech kigolo gicha Kenya ka ok dhi bet the same way we want. Erokamano ahinya wakil Wilberforce Akello ilere eyo makare. To thuolo bende wan gi jod bura mise wacho ni gine magi ketho gini. Wacho ni gini e gimoro maber to jod bura ema koro kethe. Exactly.